chike moket mar mtoka oripoti ni ji adi. Tawacho wachni e yo mar kuyo kabisa. Asewuotho e gwenge mana mopogore opogore kendo asetiyo gi public transport e gwenge ma Nairobi kata gwenge ma Central Kenya. Kisumbwa kae ama gwenge man Nyanza waka emiyudo ka geche wa pod ting'o excess. Apart from the 14 passengers, iyudo ka oket sambaza, oket gik mopogore opogore. Mano nyiso ni seche ma wabedo gajali ila mane wan go nyoro, to ji mang'eny wito ngimagi nikech gari moripo bed na ideally oting'o ji 14, iyudo koting'o ji 19 nikech jo sambaza nkacha nitiere 3, bas nitiere jok moko mobede e wi body boot driver kanyo. Omiyo ofisa ma deal gi weche mag apaya nyaka implement sheria ni e gwenge wa maluo Nyanza. To jowa be kiyudo ka mtoko opong', kaw mtoka machielo nikech seche ma ajali ilani timre to waneno ka ji mang'eny wito ngimagi manok oripo bed ni wito ngimagi. Ka de bed ni mtoka ilano noting'o ji e namba makare, de bed ni ok waneno to mane waneno e yo manyoro. Drivers mariembe e yore mopogore opogore be wakwayo no obed ka ging'eyo ni ngima dhano en gima very delicate. To ndeche wa girach, ndeche wa gintie jok monyiewo license, ndeche wa gintie jok mariembo mtokni mokethre ma unroadworthy. Gigi kwatiyo gi officers mag traffic mondo ugol geche moko oripo bed ne ndara kod jok moko oripo bed ni riembo, e kwa bro loko yore mag tho mwasebe